Baby. Koro. Baby, ingeo ga kaka eri ga Nyasaye. Ante maeri ga. Ingeni ber moero nyuolo nyiri kae. Adier? Nyasaye chiel. Iyer andi? Aeri. Onge ng'ami tugo doko kata cha? Walai onge. Kendi ngena dwana nyuo mi ateri dala wa. Tera dala, rito di. Itero dala karang'o? Next month. Yeah, next month bora inya baby. Idwana teri. Kin. Lakini kapo kwadri. Idwa ni nyeo na matok. Ihero mtoka mane? V8. Maketo mafuta kagach jara msa idwaro. To donge. Kwani mane maber? Sawa. Do mane madwaro ya baby yao? Kinya tera dhi nyiewo. Alafu dongo darka ne kaka udni chalo. Oti yango. Dala nyaka teri gi chopa. Kendo ma security nyaka bed kanyo. Adier. Awa sucha ko feel ka queen moro. Yo baby kid baby. Dala adi treat kaka queen. Onge ngama bro muli. Alafu chopa dala tiketa na chakri moko sende. Sijui atima ngo. Mana chwado jidala kanyo. Yawa kuka andi kogenagi. An mago kanyar, pare kanyar. Coach ke gibecho Nyasaye. Dunga ngiyo, Nyasaye no yudo. No kao time loso nyako ni. Lakini ber wala. Come on. Pia, we aga blush. Nyasaye chiel. Yeah baby. We blush gik mag sigi adia. Yeah. Manonga. Wadi dwaro ngatu no bedi bi yudo. Dingiane ni manonga. Ntinga no go bedi biroka. Ngiane ni yana. Ya baby, angake to mwa moment sa. Ya wani. Manonga. Ya, to en fujo manani. Karibu Nairobi. Ane maber. Kidwa koni? Kel bag. Na dio nyango. Umenele kaka nyabiro Nairobi kata kinyisa. Dake ngisa ni biro. Abiro manyo tich. Kata kibiro manyo tich dongo ne gigoch na kwanza ngisa ni biro. Doga gocho ni toki mag sim kuna bila. Simu ile mteja. Simu dala. Airi yambo. Toti mije babari ya nyango. Yaani Mana peta. Unasnita. Umeje. Emba mnyatia hawa. Nango. Ukachikaya, ukachemu katika. Jambo nyaka mandazi ni. To dala zinade. Dala zinade. Omara. Garanata. Gara kuchopi. Wawoto. Mga bilo kayo. Alizo gara. Chekchie moya. Ingere Bilawino. Bilawino ingere tu jakuo. Bilawino jakuo. Ude ko kwalo bara ngato. Agis ka tuward. Ngero unitado. Chando bima di. Kido amar. Tukata tina machuli yo. Macho kendo na biro me awino. Kolango. Kawuono tarik adi omera, in ma wuok kodi. to baby. Kawuono tarik adi. Baby. Dweche adek ok inyal chulo ot bwana ma wira. Kawuono alore. Kawuono tarik adi. Kawuono tarik adi ma dweche adek. Dweche adek ok ichulo. Dweche adek. Wiye mipidho kotami stock lane. Ma io tami stock dipidho lane. Kawuono aloro dhoot. Ok adwa walo. Ibe koribi, en wat man, ibe koribi.